Etwak John in korka kori duond bura mano mar ODM manyaka sani osebedo katemo matek ahinya mar mondo mi oket odgi kumoro achiel ka koro gilombo nyaka jotelo mamoko mar mondo mi obi oriwre kodgi gimed tego duond bura mar ODM. Bende neno ka en gino manyalo timore adiera ahinya to gisani mwang'eyo ni duond bura mar ODM ikore mano mar bago nyasi maduong' mano mar higni 20 dwe manyien mochako odiochieng' makiny. John. Erokamano Joyce. Ambare waragi jowetena kuom kelo kuyo na makende ne familia kata joluo mangima mar wito Ogai kendo wuon development Raila Amolo Odinga. Kadonje twak an kaka John an ngama believe ni an ok believe a party, I believe a dhano. I believe ni kwa yiero dhano ema representwa to wanyadhi maber. Emomiyo ambe to Raila ni bupuonja gik mang'eny kendo amor gi party leader masani mar ODM Oburu. Ko kaka nobiro Oburu be ng'ama ng'eyo nosomo nyaka lweny. Koro an kiana trust ni lweny mane onyago lweny kende nikech nutrain nyaka Israel. Koro lweny mane dhi kony baba malocha Oburu dhi goye kende. Onge ng'ama chakwa yiero ne dhi konyo ng'awa baba lweny malo. Kwa dhi weche wa mag party kwa wacha dieri party osethirowa. Wayudo ni nitie kuonde moko ma joma nigi potential manya perform ibo wuondwa ni odwa not achiel. Gisani wamenyi wang'i kaka in gi kaka ginene kata MPs moko tiyogi king'eni pok itiyo en mana report form ka gik wang'e ni nwayieri kaka an mar osetiyo 15 years isetimo ang'e wicho classes dhi dala kosok dhi dala maler